Jotend piny Kenya William Ruto kinyne tel ne jo Kenya mamoko maromo 5,000 mawuok e counties duto 47 e twak mageto chwalo Kenya mbele yore mag dongruok oa 2030 nyaka 2060. Piny owacho lando ni twak makamano bende biro mulo weche mag uchumi, pur to kod ohelni mamoko mabiro bero ngima jo Kenya. Lidia Okeyo nigi ler mathoth. En twak ma igeno ni biro timore tich adek jumani e kar bagromo ma KICC. Twak ma piny owacho lando ni geto sumo paro e wi chenro mag dongo piny Kenya ka ihawo higa 2060. Twak ma kamae biro yore gi oganda ma oya e sectors mopogore opogore e pacho ka ma oya e counties duto 47. Tomorrow is a beginning of public engagement in terms of public participation as is required and enshrined in our constitution. And this is what is going to inform what Kenyans will say is what should inform Vision 2060. Jotend migao mar omenda John Mbadi olero ni twak no ibiro tele gi jatend piny Kenya William Ruto kendo ibiro yore gi jotend migepe, jombetre, bad migao mar doho, jotend dinde, jokenerat joganda kod jo Kenya mamoko. Migao mar omenda ma bende ni ong'ala manyime mar chano chenro no oseo kweth maketo sirkal tesre kuom seo okang' mar bago twak makamano. You, if you have better ideas, this is the time for you to come. And in fact, the president has invited, including the opposition. Mbadi oyango ni twak no biro chiwo thuolo mar somo paro ma biro konyo chwalo piny Kenya bedo kaka pinje ma ideo e piny mangima. Now is the time to sit together, engage, dialogue, agree that where is Kenya going. Governor ma county ma Kisumu Professor Peter Nyang'nyong'o kanyakla kod jotim nonro e sekta mar ochumi gin ma okuom jogo ma biro wuoyo kaparo ma ibiro gole twak no ibiro chwali od bura kama ibiro kadhe gi jo od bura mondo mi obed chik. Lidia